Erokamano kuom keto Ramogi TV kaende kinde ma inywando kamoro achiel kendo iketo e lwet sirikal chenro magayo landruok kute mag ayaki. Luoro nitiere ni lokruok makamano dhi thiro okenge ma osego e kedo kod kutego eko. Okang' makamano biro bang' sirikand Amerika chungo sir mayande gichiwo e bwo riwruok mar USAID. George Juma nigi ler mar wachni. E kinde mar dweche adek mokalo migawo mathiedho kaunti ma Migori kautendre, kwego moko mago mag piny owacho osebiro kaloso yore mag nywando kamoro achiel chendego mag landruok mag kute mag ayaki mondo tim kamoro achiel kod migawo mar thieth bang' piny Amerka ng'ado oko kony mar omenda ne riwruogego moko mago mag piny owacho maende gisiro e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. Thoth riwruogego moko mago mag piny owacho mane nitiere kod chenro mopogore opogore mag gayo landruok mag kutego mag ayaki ka isiro kod piny mar Amerka dhi chungo tijegi e giko mar dwene ka moko bende koro osechungo. Penjo maduong' en ni seche ma ikete e lwet piny owacho chenro duto mag landruok mag kutego mag ayaki ma kuom higni mathoth osebed ka isiro riwruogego moko mago mag piny owacho bende ikruok nitiere ma oromo e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko. Onge ng'ama ok ong'eyo gimonego tim when it comes to HIV management. Koro jotuowa wasewuoyogo ma wasekonogi commodities manyocha waparo ni samoro nyalo bedo maonge. The government oseassure wa gik machalo condoms nitie moromo, PrEP nitiere moromo. Process manch watimo programs manch waran e community bende onwang'o ng'ikruok kaluwore ni gigi te dwaro omenda ne makoro onge. Omiyo koro watemo mana kaka wan jogo matiyo e kor gwenge watemo ni mondo programs marago mathindo thindo manyo watimogi mondo warwakie weche manyocha bedo supported gi partners ka. Kata bed na pisino mochuni chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wachne gisetemo keto kenge mar nywando chenrogo duto mag landruok mag kutego mag ayaki moko riwruogego makedo kod landruok mag kutego mag ayaki kata kamano to pod nitie kod to. Jomoko pod nigi luoro ka giparo ni ka gibire government institutions ok gibi yudo thieth maber kaka nyocha giyudo. Nikech waduto wang'eyo ni gimosetim higni mang'eny gi donor funding ka koro iduoge ka sirikal ng'ato nyalo bedo gi luoro koparo ni ok bi konye e yo maber. To nikech wasetrain staff wa maber, wan sure structures mang'eny pok obedo kare nikech integration luwore gi models mopogore opogore. Sama wang'iyo kaka structures biro bedo uniform all over, nyaka wabed ga gete moko matin tok monwa timo the right thing monengo watim. Peter Gwengi riwruogno mar Lake Victoria Initiative wach ni dek landruok mag kutego mag ayaki dhi male kaunti ma Migori nikech midhieche mathoth ma oting'o luoro kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Ji oseng'iyo ni nyocha ginwang'o services maggi kama ochung' kar kendgi kama ginie thuolo magiyangore jok magiromo kod kanyo gin jok maging'iyogo duoko gini mondo koro dhi othiedhgi kod jogo mamoko ma ok odak kod kute mag ayaki chando jok moko king'iyo kata sani nyaka nyo wach ni chakre ineno ka atamalo mag jogo modak kod kute mag ayaki idho. To watemo jiwo jogo modak kod kute mag ayaki ni onge rieko moro amora ma sirikal nyalo timo. Ne waparo ni watergi atera e osiptende mag government kaka wadwaro to nwayudo ka ok nyalre. Nitiere kuonde ma gihero. Dwaro nitiere mondo koro pod omed keto okenge ma opogore opogore mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma oting'o keto omenda moromo e migawono mar thieth. Ok wane ka sirikal oseketo pesa moromo nikech pesa gi programs dwaro pesa mang'eny. But kuom wantie sani ni county government pok oketo pesa moromo. Watemo engage sirikal mondo gihakikisha ni gimedo budget. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nitie weche moko matuch mochopo irwa kaendi ni Boyd Were emoyangi kaka jaloch welo mar ODM Obagi Kasipul. Boyd noyudo ombulu 18,210 ka iluwe gi Newton Ogada mano